Libamba chenro mar kwano ombulu dhi nyime e piny Libamba ma Uganda tok oganda wuok mar yiero jogo mabiro tayo pinyno kuom thuolo mar higni abich mabiro. Chenrono mar yiero kata kamano nokelo rochruok mar ohala e tong' mar piny Kenya kod Uganda. Effie Nyakidi lero. Okinyi kawuono, oganda mag piny Uganda owuok oko ne chenro mar luto ombulu. Chenro ma ochakore e yor kidam kidam. Apisas matayo chenro mag yiero e piny Uganda nochopo okinyi gi depe mag ombulu ka arita bende noridi e kuonde luto ombulu mopogore opogore. E kuonde luto ombulu mamoko kata kamano, chenro mar luto ombulu nodeko chakore. Ma kaluwore ni moko kuom gigo mitiyogo e yiero matiyo gi yor lony manyasani nobedo kod ng'ikruok. Chal ma duol matayo yiero e pinyno nowacho ni girango maneno ni oganda duto ma ochopo e kuonde luto ombulugo otimo kamano e kinde mowinjore. Metric machines upon which billions and billions of money were spent have failed to work. The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually. Yiero mar Uganda timore tok tend pinyno loro tudruok duto e yor mbui. Kata kamano, moko kuom oganda mag pinyno oyudo yore mekgi mag tiyo gi mbui kod nyiso gigo madhi nyime e piny Uganda e kinde yierono. Kata obedo ni chenro mar yiero dhi nyime, johala e boma ma Busia ma e tong' mar piny Kenya kod Uganda oywago lal mani chenro mag ohala kod wuoth orochore. Nyamburko ma itiyo godo e wuodhe maboyo onenore kochungi e kuonde chungo nyamburko e bomano. Kwa majirani wetu hapa wa Uganda wamekuanga nguzo na tegemeo kwetu sisi wakazi wa Busia, kwa sababu wateja wengi upande wa kibiashara tumekuwa tukifanya exchange, hao wanakuja wanatupromote na sisi pia tunaenda kwa promote upande wa vitu kama mafruits nini. Wafanyabiashara wengi wanasafiri na mabasi zetu, sasa hivi wamepungua kulingana na kura ya Uganda, wanahofia labda itakuwa fujo. Sasa wameogopa kuja huku, mpaka wa Rwanda, Waganda wote tunawabeba wakienda kuchukua vitu Nairobi. Tuko na demand ya used clothes in Uganda, lakini leo hatujaona Waganda wakiingia Kenya kununua manguo. Duoko mag yierono dhi chako donjo kawuono ka mag jatend piny biro yudore chieng' ngeso. Effie Nyakidi, Ramogi TV.